Nyakwaramogi Ajong dakika en 36 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwaramogi Ajong okinyi makawuono wadwa twak otudore kod chenro mano mar ndiko mar jopuonja. Wang'eni sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane odonjo e telo higa mar 2022 singo ne en mar ndiko e tich kwan jopuonj mathoth ahinya e pacho kae. Kakoro nyaka sani higni 4 koro nyaka ne telo mar jatend piny Kenya William Ruto chak telo ne piny Kenya jopuonja mago maderom 1,124 osendik e tich. Ka hiko mendani mar 2026-27 jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni jopuonje mago maderom 20,000 mosebedo katiyo kaka interns ibo bed ka indike tich e yorno mongirore. Kopogore kod mano bende omenda no ket tenge mar ndiko e tich jopuonj mamoko 24,000 maneno ni skunde mapacho kae obedo kod jopuonja moromo. Obede skunde kidienje mopogore opogore kochake skunde mago mane piny nyake skunde mago mamalo kata skunde go mago mag sekondar. To kata kamano Nyakwaramogi Ajwang penjo makoro wapenjore odiochieng' makawuono en ndiko mar jopuonja e skunde mopogore opogore pachoka be osekonyo e kelo lokruok e sekta mar somo kata e ting'o malo rang'iny mar somo e pachoka e kosango matimore. To ndiko e tich jopuonja ema konyo e ting'o malo chal mar somo kosango mowinjo bed ne timo. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwaramogi Ajwang antiere kod welo adek mar mondo mi wabed kod twak mong'ith kotudore kod ndiko mar jopuonja. Wendo machielo mano mwalimu David Obuon ma en jagoro mar NAT bade ma Kisumu obobedo ka utudore kodwa achiel kachiel ka entiere e county ma Kisumu obobedo ka utudore kodwa e yor lony manyasani. E studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kae kod welo ariyo, antiere kod Boaz Waruku jalony e weche mag somo kendo jakanyo mano mar Elimu Bora Working Group kachiel kod mwalimu Akelo Misori ma en jagoro maduong' mar Kupeta. Chakodi Boaz Waruku yaore ichio nade? Yaore Joyce erokamano kuom gwela gi osiepna mageno kendo to gi Obuon mantie Kisumu kendo igwela waseche maber achio maber ne onagi duto wamosou to kendo nyaka watch for the first time allow me to say this Poch gi Park ne Ker Ruto owacho ni nyithindwa bro dhi tertiary mbalariany colleges te biro dhi nono wuotha midonji misomi tieki koluongi timo daktari ok ni koni kosno inga ni kora dhi manyo machielo onge bagwarambe mar mondo mi isomi gima nowacho nyoro no apani nindo poko tera nyaka kawuono ka celebrate warito neno tipo bendi kete timeyo makare ni en gino dhi timore kotimore gino dhi bedo gima ber kabisa. Aya machiegni togo kinyi makawuono mwalimu Akelo Misori oyaore ichio nade? Achimo ber Joyce kendo uso jothurwa ni oyaore urainya kinyi makamai kendo amba join Boaz ting'o duonda e wach maber ma Ker nolando ni nyithindwa bruso wuotho kadhi university nono kata ka gidhi e teachers training college kata technical training institutes. Mano gima ber mogik nikech msingi mar piny en ni wakaw somo waketo mbele kendo wa capacity build nyithindwa ma ok gi bed gi kiondko ni maedi kadhi e college tabiro drop out. Joyce gimusebedo katimore malich ma ji mang'eny ok ong'eyo nitie nyithindo mang'eny kwa courses machalo kata kaka medicine kata engineering timyo ni nyathino drop out nikech ok onyal chulo kata accommodation. Maendi gima koro twak maber ma Ker oketonwa ma kotimore kaka wacho no ka jo Kenya moko ok odonje gi siasa moko mabiro kethe to maendi en gima onego bed ni wa support kendo go nero kamano kuom paro mar amachiegni twaka okima kawuono mwalimu Akelo Misori kendo watono no bobede yo machalo nade ka bobedo kochakore gi jopuonjre mwinjo bed ni donje mbalariany mopogore opogore kochakore dwe mano mar 9 mano ma higa nikech kata odiochieng' manyore gazeti University Fund no yango ni nitiere jopuonjre moko makoro nego jonyuolgi mar mondo mi oketgi e band moro mano ma koro ginyalo yudo omenda mabup mano mar loan kata mar HELB. Kata kamano kang' ma jatend piny Kenya William Ruto kao bro bedo ka loko sekta mar somo yo makantie gimidwa medo Waruku. Disclaimer
Joyce kobedo ka ng'eni Kenya Human Rights Commission, Elimu Bora Working Group, Boaz Waruku to gi Student Caucus. Parties ang'wen go nodhi e court mondo mi opingi funding model ma ker nowacho nyoro ni ok ti, ok kony. Ma gika nowacho ka, e gika nwakete kes no, mano miyo kes court noriembo gino oko. Appeal ema nyicha pod obedo. To nikech gima notimono, kata wan kano waduogo wabedo piny wakoni ka gini dhi timore adieri, wan koro watimo gima iluongo watimo monitoring, tracking ni gik mwawachono be dhi timore. Nikech kotimore to en lweny mane madhi bedo kendo, nikech nyithindwa dhi somo nyalodia. Omiyo nikech ang'eni samoro cases mantiere court bok inyalo wacho igi mang'eny, nikech nitie determination madhi wuok dwe manyien, to na submissions gi gik moko te oserumo. Ageno ni ok ni maling'ling mose. Makoro unyalo wacho ni en a win to you kalori nunu teru buredo kukwedo new funding model. Yes. En a win ne jopiny. Gimoro moro mwatimo ok ni a win to en mar jopiny. En a win ne jopiny. Nikech jaduong' Akelo kata seche ma wabedo kacha, ubiro koni ni odiochieng' kodiochieng' nyithindo magore ire. Kata nyithindo magore irwa ma somo no gwenyore negi. Harambe ma kinyen ka midwa ni mondo nyithindwa obed kuro ging'eny. Omiyo ker otimo gima nigi ndhadhu. Erokamano. Yiena mar mondo mi arwaka Mwalimu David Obon, jagoro mar NAT ka intiere kaunti ma Kisumu, ka otudore kodwa e twak achiel kachiel kokale yor lony manyasani. Mwalimu David Obon, ageno ni chiwo maber ka intiere kaunti ma Kisumu kendo machiegni e twaka. Mano mapiyo piyo kapok wadonje kuku mar wach ma watwake kawuono, mano mar ndiko mar jopuonja. Mwalimu Akelo Misori ka achiel kod Boaz Waruku mantiere gode studio ka opoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom okang' manokao maneno ni jopuonjre madonje mbalariany odhi e mbalariany kendo somo nono e kidienje duto mag somo kata courses duto magibro bedo ka gisomo e mbalariany. Pachien mane kotudore kod mano karwaki e twak Mwalimu Obon. Kamano Joyce and Ramogi TV and my fellow panelists, SG is Akelo Misori and Jalony Boaz. Ari wala kodigi kendo ko jo Kenya moko mar puyo ker ka koro somo mar mbalariany be idhi ket ma accessible. Mano nyiso ni somo biro bedo ma accessible from primary or rather from ECD to mbalariany. To mano de bedi maber manade ne nyithindo ma familia ma okonyalo. My has been a dream for us as a union. Nikech nyithindo mapuonjo puothegi chopo kamoro ma ok ginyal dhi mbele nikech nok mar omenda mar somo. To kakoro kire ni koro en thuolo ne gibiro dhi. Wan de waer mondo wa support ker in that endeavor. Kendo mondo wajiw jopuonjwa ni kare koro tich mwatimo dhi kare ka nyithindo mapuonjo biro chopo kama teko gi nyalo chopo gi e yore mag somo. En morwa ka jopuonj ni lendo no obiro e sama wan bende ne wan gi geno kabisa ni pile mar ngima nyosingo jonyuol to kata jopuonj bende koro ko yawe thuolo kamano we actually support as a union. Machiegni inya twako kiny makawuono Mwalimu David Obon kendo ichwalo kanyo paro malewa inya kendo wageno ni chenro makamano bro bedo katimore yo makare mar mondo mi japuonjre mora mora mokalo penj mare mano mar KCSE kendo yudo marks kata grade mar dhi mbalariany direct ok bi bedo ka dong dala kaluore kod noka mar omenda. Warito neno ni jopuonjre ma bro bedo ka donjo dwe mar 9 bro bedo ka nyisowa ang'eni giduto gibro bedo kod testimonies mopogore e kinde ma gibro bedo ka gidonjo e mbalariany. Yena mar mondo mi koro wadonje twak achiel kachiel okinyi makawuono. Adwa na chak kodi Boaz Waruku. Wang'eni telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto e thuolo mar higni 4 koro jatend piny no singo ni higa ka higa ibo bed ka indike tich jopuonja. To nyaka sani waneno ka kwan jopuonje mago maderom 1124 osendiki e thuolo mar higni 4 mar telo mar jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano Boaz, nyaka sani wanyalo wacho ni ndiko e tich mar jopuonje gi bendo se konyo e dino bugo mar nok mar jopuonj kachiel kod ting'o malo rang'enya kata quality mar somo e skunde mapachoka. Erokamano Joyce, mokwongo we achak gi namba 2 mar penjo nino. Ka bende ndiko jopuonj
improve kata tero malo somo kata kaka wan waluongo ni elimu bora, sio bora elimu bora, ok bora elimu, sio bora elimu. Nikech kwako ni seche ma stul mar jaluo man gi tielo adek cha ei somo ka, tielo achiel en nyithindo, tielo ariyo en jopuonj, tielo adek en jonyuol. Nino stundno matiende ni gigi te koponi oteg-gi kato alwora mar somo, alwora mar kar somo bo keto bedo maber, lwasi mar kar somo no, the environment bo keto bedo maber. Jopuonjgi bende kaka kose ketgi e tich tiketogi gi terms mowinjore. Ok ni en japuonj ma en e klas to paro ni to kata transport ang' na dog nade, kata ang' na cham nyithindo dhi chamango, to en opuonjo nyithindo to embe nyithinde ni ot nikech oseriemb ni school fees. Matiende en japuonj ma motivated, michulo maber, permanent and pensionable, ok kaka moko mancha ma pod wan godo ni interns gi. Matiende koket japuonj aina no environment ma kata gige gedo koni the infrastructure, matiende ni classrooms, laboratories, kuonde sports, gigo tentie maber, somo nyaka bed malo. Gino keloga somo malo kabisa. Koro ki penjo ni to nyaka ne Ruto ka oloch nyaka sani, adieri jopuonj omed ndiki. Ng'ama nyalo kwedo ni mano ok otimore to ok nyalo wacho adieri. Wan watimo nyanonro as elimu bora, Kenya Human Rights Commission, jopuonj omed ndiki. Gima wasebedo ka watemo keto emphasis mang'eny ahinya en ni seche mindiko jopuonjgi, ndikgi uru mondo mi waduog dignity mar jopuonj mane nitiere chon cha. Nikech japuonj en ng'ama noluor, kendo mane kamonego japuonj chak duog. Kiwacho ni dignity mane nitiere chon cha, matene ni sani dignity no onge. To ka koro japuonj ka en seche te en akelo bro luongo gi ni wadhi uru mondo pesa pap, nikech ichulo gi matin, kato mahitaji mag tich mag dak bende yudo ka ni malo. Omiyo dignity mar japuonj machonja mokwongo mshahara kata ndalo cha nok chul gi 1,000, but uchumi ne bet na berber. Sani kaluwore gi uchumi no, chudo gi onego bed ni nitiere malo, to kendo be kaka recognition, nikech ing'eni japuonj ka nitiere kor piny to ikoni macha ka japuonj, ma japuonj, en japuonj ei gweng', ei skul, ei district, ei kamora mora, kendo luor no nomiye. Ming'e ni gimoduogo bedo achien ni koro dhano ok okawo muhimu moketo mbele ni japuonj ni mbele no. Kanyo en kasoro, nikech kanyo be momiyo yudo ka nitiere timbe moko magalagala maricho manyalo bedo katimore. Ke japuonj kanose mateko no, yudo ka nyathi nyalo tima gimodwaro to ok onyal rie e yo maber. Koro ni japuonj ma bedo recruited gi, wa encourage mondo gibed recruited. To recruit gi mana kaka pend chik wacho, TSC 237 article mar constitution wacho ni nyaka kondik gi tindiko gi e list mar jok ma osetiegore, mosetieko, motegno, ma ok ni chak indiko gi kata iluongo gi ni jopuonjere mantiere tich, mane interns. Koro miyo wach mar ndiko jopuonj gi terms mowinjore, gi environment be imiyo gi gik ma gitiyogo, ikoni tools mag tich, imiyo gi ka gin e staff room, gin nyaka gi library, gin gi kaka ginyalo medo jiwore, matiende ni continuous professional development dhi mbele. Jopuonj no status mare dhi malo. Akoni kamano, Joyce, let me now also disclose, jaduong' akelo to me, antiere steering committee mar International Teachers Task Force mar UNESCO. Ma gima duong' mwatemo ng'iyo en na gaps man pinje mopogore opogore. Ni to Kenya ka gap chalo nade, Africa mangima, Asia and South Pacific, the Middle East, kuonde gi yani countries mopogore opogore. To gima duong' mang'ene waneno ka kata nyanonro mwatimo golo en ni kuonde ma gaps gontie, ere kaka sirikal mar pinyno temo timo mondo nyithindo kik hinyre, nikech ka japuonj onge
tingeni somo ok nyal dhi mbele nikech japuonj ema facilitate learning. Koro japuonj ni ka onge gi nafasi mondo ok oketi kacha mondo mi opuonj gik pok ok dhi mbele. Omiyo kanya temo jiwo ni kama ker mar Ruto nochakogo ang'eni nitie mbekni ma wan achiel kuom joma osebedo ka dhire kabisa nikech kitimo gimoro to wan itime mochwiny motegno ma confidence nitie ma bende onge ladhruok kata weche magalagala kaka ineno pesa moko malal mag somo ka wadwa ni time moriere tir kanyo e kama koro wabro bedi ni wantiere kode piny mondo migi noriere hiena mar mondo mi arwak mwalimu Akilo Misori twak nikech itemo wacho ni yes ipo jatend piny kuom ndike tich jopuonj kata kamano maslai mar jopuonje ma pok ong'i e yo makare kal ni podi nitiere chochni kata ng'ikruok moro matin kanyo. Mwalimu Akilo Misori ka arwaki twak okinyi makawuono waneno ka dira wanyalo poyo telo mar jatend piny Kenya William Ruto ni ochopo singo mar ndike tich jopuonj kaka nosingo higni 4 koro jopuonj mathoth osendike tich kendo higani wabo neno ka nitiere medruok e mago mibo bed ka indiko to penjo winjo kanyo ka Boaz Waruku ng'ur ni yes osendiki lakini maslai margi ok ni kare. Maslai mar japuonj ma ok ni kare ni translate nade equality mano mar education kata rang'iny mar somo mapachoka. Rang'iny mar somo bende osemedore kochakore higa mar 2022 nyaka sani wantiere higa mar 2026 e skunde mapachoka. Mwalimu Akelo. Erokamano kuom kelo waka mondo watwage weche mag ndiko jopuonj to gi status ni to bende quality nitie mar jopuonj. Nitie mana one gap but gima nyaka wapuo ni e region mar pinje ma ugwe kata gi mag North Africa kata gi Southern Africa. Kenya ni status mamalo e terms mar kata engaging jopuonj ni jopuonj mobedo engage mopuonjo nyithindwa e public schools kata mana e private schools gin jopuonj ma otiegore maber. Koro gima koro dong' mamane momiyo wan kaka union koro watemo mondo wadhir sirikal mondo ne ni to ka japuonj isendiko to lwasi motiye bende lwasi maber to japuonj no endo bende obedo enabled gi capacity kantiere lokruok mag yore ipuonjogo sani ng'eni ok puonj kaka ne wapuonjo chon ma wadhi e klas to wawacho ne nyithindo ni ng'eni ma idie kaka Vasco da Gama nobiro Africa ka kendo no obedo raw kamiluongo ni Cape of Good Hope like that. Waketo nyithindo ni to ka uneno kaka piny chalo uparo ni ugro nang'o onego bed ni nitiere facilities. Koro facilities mantiere skunde wa pod ok be ahinya. Koro jopuonj ok obedo enabled. Mar ariyo ka wan gi lokruok kaka wan gi lokruok ni to jopuonj machon manocha nitiere e field to bende gimbi miyo gi workshops ma miyo gi fit environment masani mar somo to bende facilities ma kaka koro gik moko biro ni artificial intelligence bende wan gi infrastructure moromo e skunde wa mondo nyithindo kata gi jopuonj o interact gi gigi e yo mowinjore. Koro kanye ma pod nitie ng'ikruok to gima nyaka wayie ni onge gima osetimore maber nikech an space ni asebedo ndalo ma koro ng'eny. Asebedo japuonj higni 21 asebedo union kaendi bende koro akadho 2 decades nikech ni mano kawacho weche mag jopuonj aseneno ni onge samo asebedo gi jopuonj moromo matene ni nok mar jopuonj bende nitiere sade kose giromo en nok man to bende kaka junior school kane wachako junior school to wan gi watero jopuonj mane ok wang'eyo ni to jopuonj gi bende romo e learning areas 14 manitie kata ka koro bedo reduced to learning areas 9 bende jopuonj man mapuonjo pre-technical bende nitie mapuonjo sports bende nitiere madhi donjo pathways ma nyithindo gi dhi timo senior school to bende wan gi facilities machalo kaka kwatimo sports bende wan gi jopuonj moae e mbalariany kata moae e middle level college motimo sports magi gik ma ng'ikruok mobedo momiyo wasebedo kwayo Teacher Service Commission ni gibed gi deliberate attempt mondo gikaw jopuonj modhi other middle level colleges mondo gimi capacity mondo gimbe gi upgrade gibed gi jopuonj nikech wan gi Kenya Technical Teachers Training
college onego bed ni jok moa tiegruok kata AIT diploma level ginyalo dhi Kenya Technical Teachers Training College mondo gibed migi capacity mar pedagogy mondo gipuonje school kaka moko kik wariti ni nyaka jaya university nikech gima nobedo ng'ikruok ni sama ne wan gi change mar lokruok mar CBE universities ne ok omi thuolo mondo oikre koro kidhi university to ka gin pod gin chien ikruok mar preparing japuonj to Kenya kaendi kata kondik jopuonj kaka jalony Boaz wacho kondik jopuonj kata kaka interns to gin jok mochoka choka gin jok man gi lony mosetieko college mobedo registered gi Teachers Service Commission koro maendi ma koro wayuak ne parliament ni we uketo ker nochiwo promise nodwa ndiko 120 in 5 years teachers to ok enable go gi budget manyalo propel that kind of employment to koro sani wamor ni about 100,000 teachers to say osebede payroll madhi bedo chakre this July up to December madhi bede P&P wadhi dong mana gi 24,000 ema puru serve kaka interns to gimbe with the promissory note kaka piny dhi nigine jok mekwongo ndiki od P&P to quality mar somo osedhi malo kosepodi higni 4 gi ing'eni kiwacho tikwongi wacho quality mar somo king'iyo japuonj kata kokedhi infrastructure king'iyo nyithindo jo Kenya wan e level mopogore gi any country in the region magima koro dong ni wamedo mana diyo kendo wamedo fine tune ni quality mar japuonj onego bed enhanced mondo quality mar education obed improved through capacity building nikech kaka gima osebedo katimore marach mogik momiyo ker noko obiro handi mondo kony ni japuonj otimo training to tieko 6 years kapok ondiki ka japuonj oduogo e field kaka japuonj ok oduogo kaka japuonj nikech nitie osedhi e tea picking osedhi e cane cutting kendo kata osedhi e mjengo onego bed ni wan gi deliberate attempt mondo wa capacity build mondo koro gichak giduoge framework ni gin professional teachers koro mane de ng'ikruok kende mantie to quality mar sombwa to osedhi malo moloyo chon gima pur theko en infrastructure ni yudo ka japuonj odhi e school to onge gi desk mobede kata okubedo enabled gi kata smartphone kata gi tablet gi somo sani endi en somo ma bedo prompted gi school bedo connected gi wifi to jopuonj te onge gi laptop gi share one laptop e junior school for example mano endo pod ng'ikruok mantie koro facility no kobedo improved to quality mar somo dhi malo. Hiena mar mondo mi arwaka Mwalimu David Obuon mano jagoro mar NAT ka intiere kaunti ma Kisumu. Mwalimu David Obuon ang'eni in bende luwo twak achiel kachiel kendo winjo kanyo ka jalonya waruku ka achiel kod Mwalimu Akelo Misori ochwalo pachgi kotudore kod thuon wach mwatwak e okinyi ma kawuono. In korka kori higni 4 koro nyaka ne wane ka nitiere medruok e kwan mag jopuonja ma indike skunde mopogore opogore ma pacho kae. Korka kori bende ma osekonyo e neno ni maslahi mar jopuonjo bedo makare ka achiel kod ting'o malo rang'iny mar somo eskunde ma pacho kae. Mwalimu Obuon. Erokamano Joyce to kod SG Misori to jalony Boaz. Adama na wach kama. Higni 4 makoro wachopo mar sirikal mar Kenya Kwanza ni mana kaka jowadu osewacho waseneno kondik jopuonj 100,000 to kendo nitie singo ni 2,400 bendik machiegni. What has not gone well down with us in the past, any jopuonjwa mana kaka jagoro osewacho ni jopuonjwa mosetiegore mose graduate e sikundegi e colleges kondiki to pod iluongo ni interns. I think mano chokwa ok obernwa ahinya makata ka nitiere second national education conference in Naivasha wan kaka union mar NAT nendo wawacho ni japuonj mosetiegore kod ndiko to kik luonge ni intern. Afadhali make contract terms mar kata 1 year kata better confirmed to permanent pensionable terms automatically after the contract period. That aside, Adama na wachi ni ndiko jopuonj 100,000 pok otieko
nok ma jopuonj kaluwore gi the new curriculum ispuonjo sani mar CBE. The learning areas ma sani gin 9 mipuonjo, so not all of them are well staffed. Mano nyalo compromise quality mipenjo no. Omiyo wawacho ni wang'eyo ni jopuonj mare mandiko sani gi from the colleges mane giwuoke, none of them was trained on the learning areas mipuonjo sani in the field. Emomiyo ka samondiki gi to dawaher ni mondo migi opportunity mondo gibe retool and retrained on the existing learning areas mondo ka gibe potergi classes kata schools to go competent enough to fund those learning areas. Kawa the oko kacha ka jopuonj ma Kenya, and I want to appreciate all of them, they must indicate to hotel for retooling within a short period gimako much pay. And that is to say ni kiba SG Missouri wacho ni quality ma jopuonjwa ni malo is something that I can confirm. Jopuonjwa has let us down, because taking for retooling after being employed, they have taken up their responsibilities. Remember, easy ni kata kibi junior school. My learning areas te could give you more. In that setup, the comprehensive school system, if we say bedoka, money competencies moromo, kata bere ni okipuye junior school, so we do ka overlap. Maybe junior school classes. Mondo mana ni mondo me ni findwa kikibere ni gine schools punjige. Ngizo nango. Ni jo puny ma Kenya gin joma kose mi tich to yako kacha. Tok ni tokgi. And as a union, we want to say we are happy ni jo puonjwa ko mi tich ni mondo odiro tiyo kacha to kata bere ni chudu ma so ni kare ma bobe obro gweto yen kacha. Jo puonjwa ka focus puonjwa kaka unions. Wale ma jiwoge ni gibe tia the unions are not asleep, and we will always keep on pressuring the government, and with the Jolon Kaka Boaz Guinea, maybe are helping us on the other side of the curtain. I know very well that we will get to where we want. But we want to confirm, maybe the Kenyan system of education is above board as compared in the region Montenegro, Southern Sahara, and even Eastern Africa. Now, one malo, and we are able to tackle challenges as they come. Jopuonj ma Kenya, jopuonj ma at whatever level are focused. Ni nyithindgi ji momigi, ndijo Kenya momigi mondo gipuonji, we will always put ahead of their interest. And that is one thing that as a union we have been happy about. Ilero kanyo makare ahinya mwalimu Obuon ka intiere county ma Kisumu. To penjo machielo mabendo nyalo bedo kwa penjore jalony Waruku en ni yes osebed ka indiko jopuonje gi kinde ka kinde to school ka school kwa ng'iyo kata skunde kwa chake skunde go mago mag junior ka chiel kod senior montiere godo bende gisebedo ka giyudo jopuonja kidieny madwarore kata jopuonj mapuonjo subjects madwarore nikech kuom ranyisi yudo ni nitiere skunde moko mawacho ni wachiwo subject makama kata wachiwo pathway makamae tudo ni pathway makamano onge japuonj winjo be ni puonjo jopuonjre makamago gino makoro miyo kata keto jopuonjre kama tek kalure ni winjo be ni puonjo gi to japuonjo onge yes indiko jopuonje to be ni ndiko gi mar mondo mi wanyalo wacho ni iketo gi category madwarore kata ing'iyo ni gap nitiere e puonj makama wandik magi kosindiko gi andika e rumbi ni bora wandiko jopuonj erokamano gimi wacho no gi dho ngere timo iwacho ni alignment kich alignments no siche ma kata ma TSC gi ma gikuongo ng'iyo king'iyo their code kaka gikuongo ng'iyo ka gidwa timo recruitment kata gitimo gimiluongo ni gap filling kich higa ka higa nitie jopuonj moko ma retire nitie ma kata lal kich wito ngimagi tiyudo ka alignment no TSC ng'iyo ni to school ma kama gin gi gaps machalo nade mano gisebedo ka gitimo to seche magitimo mano yudo ni ineno ka ilando ni the Omboga high school ibro yudo ka physics and mathematics teacher dwarore mano gima gitimo CBC the curriculum mar CBE makoro biro ne kanyo to kendo alignment no nodwa gwenywa ok matin ogwenyowa chuth chakre higa 2023 2023 nikech wadonjo ka ikawo ni
wakwongo timo gimiluongo ni domiciling as junior secondary school. Wakete primary. Seche mwatimo mano no, to jopuonj mane nitiere primary ka ema receive jogi. Nikech seche kwang'iyo ni to ere kaka wadwa dhi bedo. To mano yudo ka inyalo paro ni prior to that nitiere Professor Magoha noseringe secondary schools gi moloso kata classrooms mag iluongo ni CBC classrooms. Koro kanyo nitiere kaka harmonization no gi alignment no okotimore maber ahinya. Nonengo bed ni kane itime to ging'iyo ni kor junior school learning areas. Inyalo paro that at that time learning areas mar junior secondary school nagin 16 gimiluongo ni rationalization ma nyicha jo KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, kama Professor Ong'ondo ne ntiere. Ibro yudo ni rationalization ne muchako duogo gi chien numbers gi chien, to kata gitimo rationalization no to jopuonj mitero kacha, jopuonj ka oter jopuonj ma yudo ka the learning areas monego be ni gi puonjo kaka yudo kanyo nitie pre-technology as a subject, nitie integrated science as a subject, nitie arts and sports gin technology driven seche moko, to bende gin kaka gin learning areas mwidwaro jopuonj mochwiny mong'eyo ni to ginang'o midhi tim kanyo. To ng'eny jopuonj mane nitiere manobedo recruited kata mokwongo kaka interns ka, ng'eny gi na gikawo jopuonj ma notimo social sciences, ng'eny gi kabisa. Ibro yudo ka the coping mechanism nikech nyanonro manwatim yudo ka jopuonj bende nigi creativity gi innovation. Gidhi ging'iyo ni jopuonj manyicha odoyo nyithindo gi nyaka e grade mar 6 manyicha puonjo maths, giyudo ka jopuonj no komiye curriculum mar maths mar grade 7 cha nyicha pod gikawo ma jogo gimako kanyo. So mane kama koro retooling chindi onego bed ni bedo intensified mondo kik wabed gi gap ahinya, but alignment mane inyalo wach ni koro nikech waoro jopuonj e junior school ni koro wa treat kata wa thiedho gap kata bugono, mano okotimore maber kata nyaka sani pok wa heal kata pok wa thiedhe ma tuono orumo, ma en gimo nego be ni pod wadhi godo mbele. I support suggestions ma jaduong' Akelo wacho to gi Obuon wacho, nikech seche ma rita ni koro nyaka universities bigol jopuonj ma koro go through iluongo ni CBE, nikech sani koro universities ochako puonjo train jopuonj e CBE curriculum. Mondo mi warito nyaka nyithindo go bichiek qualify, nikech na oko chak kod gi chon. We should have started seche mane CBC chakore cha. Na oko chak kod gi chon. Onego wang'e ni to jok moko moa e training mopogore middle level colleges mo train kendo kaka sani koro power mechanics midwa ni mondo puonj ja grade 10 ni. Ng'eni en power mechanics ma inyalo koni japuonj physics nyalo winje matin, to ok nyalo winje kaka delivery mechanism monego beni ja TTC chendi dwa deliver ego. Koro onego beni TSC tudore kendo ng'iyo ni to ere bridging minyal tim mondo mi jopuonj ma wuok e these mid level colleges bed certified, nikech chik bende ok oyie ne TSC mondo ndik ng'at ma ok obedo certified. Kanyo nyaka ging'i ni to gitime nade mondo mi bridge no koro wachopi. Omiyo alignment no pod oduong' kata senior school. Senior school nani the retooling koro madhi mbele no. Yudo ka retooling no nyalo medo konyo ji mang'eny, nikech en retooling matemo mondo mi onyis oket nyithindo kata jopuonj mondo mi ka in ikoni kaka agriculture, jopuonj mani ni interact gi agriculture, yudo ka kanyo koro nyalo bedo aligned mi tem kata
other courses within the STEM kaka applied sciences ibiro ka kanyo kori donje omiyo kanyo aya penjo machielo mabende ang'eni ang'adi matin Mosainya nitie wach midwa medo Mosainya thuolo maro manno ka dhi mbele mapiyo piyo kata dhi ng'wech mapiyo piyo to nitiere weche mathoth ahinya mwinjo bed ni watwake kuom ranyisi mwalimu Akelo Misori wang'eni kinde ma chenro mano mar ndiko e tich jopuonje makamagi osebedo katimore bende kwang'iyo e kit kaka ikeyogi e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae osebede yo machalo nade gino miluongo kanyo kod dho ngere ni regional distribution kata tero gi e counties mopogore opogore osebede yo machalo nade kuom ranyisi counties magwa makaluo bende osendike jopuonj moromo gwenge ma iwacho ni gin gwenge ma marginalized bende nitiere jopuonj moromo manyalo konyo e ting'o malo rang'iny mar somo mar mondo mi nyathi masomo dala Migori kocha e kor gweng' gi nyathi masomo Nairobi ka gi nyathi masomo mar Sabit kiwango mar somo magiyudo obed maromre mwalimu Akelo kanyo mane wane gi problem but aparo ni kama koro wachopeni to method ma indiko go jopuonj kaka koro 2,000 gidwa ndiki gin jok ma indiko e regions magiaye gima notim ni koro gichak localize employment koro you don't localizing employment as much as no one to know kwaere to solve one problem ni koro jopuonj mondiki e environment ma monyuolgie ok nigi gitama mar wacho ni koro dwaro mondo o relocate koro mano miyo wan gi steady staffing e regions ma kata marginalized nocha na visit kana dhi e kura mar Kupet Mandera na bedo surprised ni kata na northern frontier ma jopuonj nocha benefit ku up country kata jok ma kuonde mabor gi northeastern sani ndi jo northeastern nigi teachers ma onyuole that environment kendo gitiye that environment mano nyiso ni wase attain to a certain degree nyethiroti jois kata mana Homabay kumae Homabay kata gi Migori Homabay jopuonj ma ondik manyien e junior school chigni gin 1,100 gi 800 mano endo pok otimore in a span of 3 years ma Homabay no exist as a county mano endo nyiso ni wan gi at least fair distribution to gima miyo waonge gi fair distribution adok ne Teacher Service Commission to gi Ministry of Education wan gi jok miluongo ni sub county education officers kendo wan gi zonal education officers jogi endi tich kimonego gitim onego bed ni girit report mo high school nikech kidhi ka Teacher Service Commission tinyiso gi ni skul ni onge gi japuonj mar physics tiwacho ni no jopuonj kanye nitie jopuonj physics 2 to mae ndi jopuonj mano physics 2 gi nobedo transferred 2 years ago kuru skul ni osebedo ka onge gi jopuonj physics for 2 years magise ni nitiere jok maninde tich the head of the institution kata principal mar school en onyalo mana chiwo the data ni mae ndi curriculum based established mar skunda to ko okonyal dhiro county director of education ni mondo koro gine odhi koro kibiro yudo ka government system osebedo ka fatigued ne ok gin gi proper record manyalo nyiso ni gaps mantiere staffing nyalo bedo filled nango nikech gini endi yudo ka gima nitiere county opogore gima nie Teacher Service Commission headquarters koro kata ka gitimo distribution to gitimo gi available information magingo mamano maybe mar 5 years ago mamano endo mamiyo koro wan gi distribution man fair but Teacher Service Commission pod nyaka kaw the blame ni to bende watimo kar mwanyalo mondo mwa ensure ni jopuonj osetho adi to wa replace gi nango jopuonj mage ma oseretire to replace gi nango kata ben nitiere constant replacement to ok inadequate kuonde mamoko nos be mar ariyo nitiere nikech jopuonj dwaro ngima maber mondo kuonde magitiye iyudo ka nitie a lot of pressure ni jopuonj mang'eny dwa mondo puonji around Kisumu town mondo puonji around Homabay town kata mondo puonji e city ma Nairobi nikech kopuonjo kuno to en machiegni gi kuonde monyalo
develop himself kata herself gi capacity gi existing institutions. Koro nego beni wan gi deliberate attend mando wami jopuonj incentives. Ni ka puonjo Turkana, which is a place which is 200 kilometers away from Lodwar town. To nego beni ambe an mana gi comfort machalre gi ngama Nairobi. Mano ken gima asking for too much. Eni miyo japuonj a little allowance. Mano momi wan kaka union wasebedo kwa wacho ni onego beni hardship obedo redefined mondo jopuonj obed attracted to teach in a hardship area. Mano endi kima pod koro wadilgo mwadwaro ni mondo SRC one gino ni proposal mwasemiyogi en gima ginyalo wakon mondo jopuonj oti maber. Gima miyo wa compromise quality and facilities. Nikech ka japuonj odhi school kaka wasani wan gi jo grade 10 ma skunde mang'eny ywak ni jo grade 10 manocha giyudo ok nigi requisite competencies mondo undertake the pathway manocho terigi. Why? Nikech ka iwacho ni japuonj nyathini endi nocha obedo exposed to arts and sports. Tiyudo ka school manocho aye to high school mani second floor. Second floor, okay, kata playground. Yes. To kata ma skunde wa mantiere ma traditionally nitiere gwen. Iyudo ka sani koro space onge. Nikech nitie a lot of encroachment. Koro multi-agency mar sirikal onego beni konyo ni jo environment ochiw conditions ni skunde nyaka mi mana space. Ok wanya bedo gi skunde ma nyithindo gi kama tugo. Onge kar tugo makoro nyathi en mane class kowuok e class to seche moko oriere mana kodhi seche moko washroom kasto duogo mane class. Mano bende diyo nyithinde yo ma ok ni kare. Ni gima pod koko bedo regulated. Nochi neno ka nitie koko mang'eny e skunde. Ok ni nyithindo gina nyithindo ma ok dwar bedo. Skul mano keti ni nyalo kawo nyithindo 600 sama nogere. Sani koro ni nyithindo 3,000. Dhugruok mar nyithinde skul bende nyalo kelo jema. Nyathi sa break odhi. Monego bed nyathi nigi freedom monyalo dhi e toilet. To nyathi okiu. Aya, adwa ni wawinja ne pacha David Obuon. Wadong mana gi dakika 10 kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono. Mwalimu David Obuon ka intiere kaunti ma Kisumu, ang'e ni moko kuom ng'ur ma bende osebedo ka neno ahinya to e chenro mano mar ngima mar jopuonja. Nyaka sani wang'e ni nitiere jopuonja ma osebedo ka tiyo kaka interns mago maderom 20,000 miwacho ni ibo bed ka indiko e yorno mongirore e hik omenda ni manyien. Bende mano nyalo konyo e motivating japuonja mar mondo mi omed tiyo matek. Kachiel kod wach machielo mano mar deko e chwalo e ngas mamalo mano mar puonja jopuonj. Gino miluongo kanyo kod dhongere ni promotions. Osebede yo machalo nade e ngima mano mar jopuonje skunde mopogore opogore. Mwalimu Obuon. Kamano Joyce, the term mar internship has been very one kaka union mar not one uncomfortable kode. Nikech mana kwa so chin ka japuonj mo se train who qualify mo ndi teach. Uno gulugo ni intern. No go make the contractual terms in 1 year or 6 months we will confirm as PNP. Jo wa yuko sunyo maber. Alo pa par ga berio, alo piareyo ko ngad bingado go dunga pa ga berio. Inge masane jopuonjo go are demotivated. They were here mo jopuonjo be confirm as a matter of urgency PNP mo gida ka jo wadigi. To ni kech ingeo ni Teachers Service Commission on the on internship, Manaka Wachono. To Kotirigi stations of work to heads and principals may give equal work as the rest of their colleagues. Teaching or could work for interns, get you take on a Kajomoko, Manchi Canyo, get you, but at times when they take away a potato, make some more excessive workload. This is something as a union we want to be corrected. Alongside that, what about the colleagues were mostly stagnate in certain job groups? Promotions, of course, you are very chin catcher. My manyo kiloae, a watch my review, my career position guidelines. And I'm happy our 2 unions took a leading role in discussing this with the Teachers Service Commission. The CPG has been reviewed. It has now been taken to SRC for job evaluation. Which you are asking our colleagues to point. Nika SRC or Lemawa Esikundewa
to ask us, this is Manamo Watimo, a season of Wakwa. One is SRC, Tijam Watimuduto, some of which are not our co-functions as teachers. You look at Kundamoko, for example, in primary schools, the Punya MIU class, the Punya makes 1 year, Jafika to teachers of time, organ access. That is due to work. The Punya members to solve these cases and if they're not judges. These are some of the duties when you point them out, which are not co-functions of teachers. One only give a team, some make it. And this one calls for review of the job they do by SRC. And at the same time, mass promotions. I am happy. The reviewed CPG is now a good document. Mark Cabet, very implemented. Kakose Loseno, Kikuruche, Monomebu, you put your most of stagnate for years. Do you have a white in Jusurua? Kisumoka. I knew you put Moktina Par. Manathan Managi Punjo, Sarenti high job groups than them. And some of them are even sharing stations. Kenya sima ni puonjo osedi mo somo di college mudbugo mondike kata dugu beje tendi mangi jobo jobo than you are. Do you feel ni puonjo nyalo bedo motivated? These are some of the things ma say you go puonjo take on puonjo dog pain ana na medicando ikisumuka ni tiere areas mane kana no pom na male Victoria nudugo chiemo mo sikunde moko Masi kuna moko no di ore mo kete one session mo tis kuna moko ma one school ligi four schools in one. You know this area as artists they are sirikar ma Kenya poko me jupu ma areas again artist allowance. Iban je puyo the posted ni mo di puji ka kata ke meta fa no di puji area no. Are they motivated? These areas include Nyando sub county, Kadeboki Sumuka, Karakebe Semeta. Over Bay County, Suba, Bigori. Our areas are hardship areas. Should be given that status. When we point Omi Pata, we look at the Chicana, I begin motivated. I get feeling you are going to come at yellow. Code again are considered as teachers at TSC. When we get motivated, Mondomi, the value my thing of my way. You don't go to your point. The value man put Mogawell and Road when they yodo. This is the call for the union as NAT and I believe as CUPET because we are all for the welfare of our colleagues. The unions are always ahead of them and behind them as they do this noble duty. Ilero kanyo makarenya kendo yie na mar mondo mi achak kodi mwalimu Obuona ka intiere county ma Kisumu mar mondo mi chiwnwa wach mogika kod dore kod thuon wach mano watwako kinyi makawuono ka gazeti odiochieng' makawuono bedan nokondiko kanyo ka koro jopuonje seyo mag riwruoge mag jopuonj mang'eni en KUPPET gi NATA kuom ne donjo i winjruok ma ok ni kare giwach iluong kanyo kod dongere ni road deal kod sirikal mano mamiye kinde makoro ne giyudo ni osara margi omed mana koda shillings maderom 263 nyaka 2,000 kanyo wach ni mogik ewi wach no kwa tieko mwalimu Obuona. Ada bana wach kama. Yigamuka do dimoro chiko the unions and teacher associations no limokir ikadak marka jot mare ma status ma Nairobi. Kana wan kanyo ne agree ni CBA according to ILO regulations will be implemented for only 2 years. And for us maju point in 4 years. And we agreed that our CBA was supposed to be condensed to be implemented in 2 phases. Meaning they need the 3 phases Manodom was supposed to be paid for this at this month. July, that has not happened. We want to still push the government. We want the CBA to be implemented according to ILO regulations in 2 years. As it is today, given the point that they no Conegolande. Ma Conegolande, Kitchen, Putaya, and Tazamoconego, when they cut a tomorrow, tomorrow. But we want to take the blame as we ask the government, as teacher unions, the 2 phases, the remaining 3 phases are supposed to be implemented at once by the end of this month. I believe my SG Missouri will accomplish in that. But alongside that, I want to watch
ni jopuonjwa maretire ni malo, jopuonjwa motransfer their services to other organizations nitie, jopuonjwa ma sasa mosekao nitie, jopuonjwa mosebedo dismissed nitie. But to realize ni the replacement schedule Matthias Service Commission has not been predictable by us as a union. Sani jopuonjwa retire ginturi sikundigo giwe nono. When are these teachers going to be replaced? According to what we would have thought to be right. Then the point go retire kamoro. Ongen the point kama. Where can the data of that county be given opportunity? Do the replacement on the spot based on the data bank might exist. Pero kama. It's like suddenly as I end. And then TSC or Consumer Union opportunities to sit with them on the board marketing recruitment. Some of them make advices. Like my SG Missouri was saying, learning areas some of us as union officers on the ground are aware of and are able to tell the local the directors. We realize these other schools have these gaps. How can it be done without any indulgence as a union? This is what we continue to ask, and I believe opportunity will be given on the same table as we discuss some of these issues with the TSC. Erokamano inya mwalimu David Obon, jagoro mar NAT bade ma Kisumu kuom kaw thuolo mari mar bedo kodwa e twak odiochieng' ma kawuono. Jalony Boaz Waruku, wachni mogik ka watieko thuolo mar we moro mana mapiyo piyo. Abro keto emphasis ne CBA. Wabeduru ni implementation itimo nikech mano e kaka japuonj biro winjo yot mondo mi negotiate another. To ka en agreements in place to gimitimo pogore, mano miyo jopuonj bedo gi pek. Mar ariyo e Kenya ka Kenya en a case study mar countries miwacho ni policies ber kabisa to tim upogore. Koro kanye monego watim gimiluongo ni tightening, wa bridge that gap mondo gimwandiko kata mwawacho watim mondo bero yudre ne jopuonj. Mar adek en ni seche ma ineno ka watimo gap filling, institutions mag state kaka TSC gini onego migi thuolo kendo teko mondo migitim. Nitiere chien kanjwana no interferences motimore mang'eny makata seche moko ipo mana ni jok machiwo barupe mag ndiko gin jok ma ok gin TSC. Onego beni institution no bed protected to gimbe giti professionally. Maseche magitimo ndiko no kik gitim ndiko ka gin giegemea opande machia mamoko. Then mogik nikech ikoni mana summary. Kar yuak kata kuonde ma ng'ikruok osebedo ka nitiere facilities, infrastructure, kuonde mamoko, schools ma ka japuonj dhi tineno ka mondo mi kata kar dak kata kako nyalo tiyo kuro kata the security seche moko flooding areas kuondego onego beni periodically assessments itimo mondo mi kuket gini gin hardship areas to obed declared hardship areas kendo jopuonj okony kendo seche magibedo declared hardship areas our elimu bora standards mano wako ni a standard school nyaka bedi kuonde te to kikwa compromise. Erokamano inya Boaz Waruku, jalony weche mag somo mar elimu bora working group. Mwalimu Akilo Misori, wachni mogik ka watieko kachiel kod ng'ur mar jopuonj makoro giwacho ni ne udonjo e road deal kata miyo gi road deal kotudore kod medruok mar osara mar range between 693 to 3000 magiyude payslip margi. Mana mapiyo piyo kwatieko. Just erokamano anabro kwayo jopuonj ni mondo bet patient because kane gima brother Obono sewacho kane waromo gi ker September ne waromo against a backdrop ni ne wan gi CBA maran for 4 years. Nono ni mondo bet condensed mondo chule twice. Ma pokwa work from that issue. Mumi odoro ni mondo kwa donjo sanidi gima no miyo jopuonjo yudo road deal kata gima wambe no ywak no yudo road deal ni job evaluation mar jopuonj nokotim maber e 2021 to 2025 ne wan gi a period mana nitiere COVID kendo no kwa push
mondo wayud increment kaka ne wadwaro, nikech ne waneno gima notimore ni COVID no affect the economy so much. And for about 9 years, 9 months, jopuonje nochula normally. Wadwaro mondo jopuonje exercise patience mondo mi was this space mondo wa engage fan. Nikech piny ndik kod kochal. Kendo wadwaro ni mondo wa compromise education nikech motivation ma jopuonje obiro bedo very dangerous nikech jopuonje the backbone. Kendo nyithindwa the backbone of the economy. To mogik kawacho parliament nyaka koro prioritize budget to education and more specifically to teachers. Mondo address the current gap. Sani no mewa 2 billion to address teacher motivation through promotion. Wow, kuni teacher service commission na gobino salad. Ne magi do setting. Thank you so much. Erokamano inya mwalimu Akelo Misori, jagoro maduong' mar Kupet, erokamano inya Boaz Waruku, jalony weche mag somo Mbora Working Group, kachiel kod in mwalimu David Obon, jagoro mar NAT Badema Kisumu, kuom kawo thuolo mar odiochieng' ma kawuono mar bedo koda e twak odore kod ndiko mar jopuonj. Nyakwar Mugia Jwang' imbe nagoni erokamano inya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak. Wageno ni sirikal kata bedo ni ndiko jopuonj e tich e yo makare to maslahi margi bende bo bed ka ing'iyo, to gigo madwarore e skunde bende bo bed ka iketo kare mondo rang'iny mar somo obed makare. Oriti masani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai liet. Ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Joyce Oduor. Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari D*860*416 #. Ng'e maber niya, Ramogi TV en od jower duto. Koro kawuono wadwa loso kek, to tong' mineno ka kora tone en tong' moa e puodho ka. Gima nomiya mijing'o nen wan gi portion mar bakery. Koro nitie ndalo moko mane tong' norumo kabisa e town. Koro nabedo piny mwaparo gi jaoda ni hapana, ang'o mwanyalo timo mondo wa fill this gap manitie ni. Koro ne wabedo piny mane wadhi e bank mar Equity mane gimiyowa capital mwachako go issue mar gweno ni. Gima very important e pith mar gweno ni odwaro pi maler machal kaka mana ma in imodhe odi.